ni mondo tinegi. Riwruok mar Shining Hope for Communities Shofco ochako gundho yewni maromo 20 mosebedo kojwang' e kaunti ma Migori kuom higni mathoth. Yewnigo sani itiyogo gi johala e weche mag pur kaachiel kod chiwo pi maler ne oganda e gwenge mopogore opogore e kauntino, kaka George Juma leronwa. Yewni moko kuomgi ne okunygi mag 1,900 kod 52 e kaunti ma Migori, kendo yande ne osebedo kojwang' kuom higni buora. Sani koro chako kelo geno ne oganda bang' riwruok mar Shofco koro gundhogi. Wapidho rech e dam ka, to tabu mane wan go ne opong' kod chuodho kabisa moyugno. Koro bang' dwaro offices mag sirikal mang'eny mondo okonywa gi chodhe, to ne ok wafaulu nikech giwacho ni pesa ng'eny. Kane wayudo Shofco, nikech ne wakwayo gi chotho, bang'e ne giyie ma gisechodhonwa yawono sani. Nokonyowa gi luoko, to nobedo molil ka dhok koro osebire. Koro kony Shofco konyowa nikech ochodhonwa pi. Yewnigi moting'o mano mar Mahena, Madisab kod Mawendo sani koro ochodhi kendo yawe maduong' ka jopiny sani koro tiyo kode e yore mopogore opogore ma oting'o pur kaachiel kod chiwo pi maler. Waneno ka pi nitie, wanyalo puro alode, wanyalo puro gigewa mwachamo, wanyalo yudo rech e yo makare. Mochiek kuondegi, alot ne ni kaendi, alot koro ruma e cho waseketo seedbed, wadwa keto nikech pi koro wan go kama yot. Jodak ma Mahena ka otele kod Martin Ondong' wacho ni bang' ka Shofco ne osegundhonegi yawoni, sani koro oganda puro kothe mopogore opogore katiyo kod pi mawuok e yawoni. Higni maloyo 70 go osebedo ka en yawo ma tich monyatiyo malong'o ok nenre. But gima ne nitie ni en ni koro thuonde manodake ndalo mang'eny ahinya. An anyalo wacho ni nochopo ndalo ma kata pi ok nyal tuome, dhok ok nyal modho. Giwane bende koro gintie kod chenro mathoth ma gidwa timo ka gitiyo kod pi mawuok e yawoni. Rech county government nokelo ka, to kendo nitiere mipango kata chenro mar CBOs mane gweng' kama seneno ka CBOs ang'wen wuok. Mahena Dam number 1, the administrators CBO, and Kanyala CBO, then South Sakwa CBO, mado pidho rech gidwa kete cages. That means ni mano economically pigni bang' Shofco yawe odhi timono gima duong'. Tend Shofco wacho ni geno mar gima duong' en yewnigi magigundho kata mago bende nyaka sani koro gikunyo ne oganda obed mago manyalo konyo yudo pi maler kaachiel kod pidho kothe mopogore opogore. Koro ne ginyisowa ni damni no ne gikunyo chon higa ma 52, koloni nokunye, bas osegabedo kudinore gi koth machwe pile pile. Then ne wanyisogi ni okay, wachuno ero mondo undika ne aza a proposal. Koro they did a request to us, then watero request gino malo. Aito no bed approved ni mondo damni mondo losi. Waro ni mine wa nyaka kijende man kae otigi pigni maber. Pi ka nitiere, lo nitiere, onge gima tamowa. Gipidho alote bathe kae, mapano bende gisechaka neno moko kacha. Apisa maduong' e migawono mar pith rech e kaunti ma Migori Jojo Chola mane wuoyo kinde mane riwruok mar Shofco ne keto ayanga yawoni mar Mahena e lwet jodak ma Mahena tok kane gisegundhe, ni wacho ni tend kaunti ma Migori dhi chiwo nyithind rech ne jodak ma Mahena bende koro ginyalo pidho e yawoni. Sani wadhi kelo rech e damni mondo mi wachak pith rech manyien ka koro. Rech aina mwadhi kelo ok en mikete pond. Mikete pond iluongo ni monosex. Mwakelo kaendi iluongo ni mixed sex. Gin manyuolore. Kwariwore together, wa focus together, wadhi konyo jopiny wa yo maber moloyo in a more strategic manner. George Juma, Ramogi TV, Migori.